chako, an iluonga ni Laktar Kevin Omondi Ndede, to an wuod Karachuonyo Kobuya, koro mano e thurwa. To kawuono kaka waparo chieng' mar adundo, nitie gik ma wadwa wacho mang'eny ma bro konyowa mondo wang'e ahinya tuoche mag adundo, mondo wang'e bende kaka wanya geng'ogi mondo kik ji mang'eny mak tuoche mag adundo. To be wabro wacho moko be manyisowa kaka inyalo thiedh tuoche mag adundo. Ma odiechieng' ma kawuono wahingo weche mag tuo mar adundo ma timore higa ka higa. Thor wach kata theme mar higa ni nyalo bedo ang'o, daktari? Koro higani, thor ma higani en gima yot ahinya. Owacho ni wang'e adundowa to bende wati kode. Gi dho kisungu wacho ni know your heart, use your heart. Koro mane thor ma higani. Ng'e adundo ni, tigi adundo ni. Koro wadwa ni mondo mi kopogre kod dho lakteche kod dho maloso jogo weche mag thor mar wach. Ng'e adundo ni, tigi adundo ni. Pani ang'o momiyo ma thor wach higani? Higani gimomiyo wawache kamae korka lakteche en nikech ji mang'eny ok ong'eyo weche mag adundo. Koro gima wadwaro ahinya en ni ji obed nong'e wach mar adundo, to be ging'e gima adundo tiyo e dhano. Nikech ji mang'eny ok ong'eyo mano. To be ok ging'eyo gik ma ginya timo mondo adundo gi obed maber. Ng'e adundo ni, tiga adundo ni. Mano e thor wach higani e tuoche mag adundo, weche mag adundo. Penj Laktari Ramogi TV wawuotho kodi okang' kod okang' odiechieng' kodiechieng'. Nikech giwacho ni ng'e adundo ni, tiga adundo ni, adwa ni mondo wabed kod picha maber mokalo daktari ma unyisowa gima adundo en, kata ibo nyisowa tij adundo, fuoni mopogore opogore mag adundo kod gimoro amora ma gitimo. Nikech ng'e adundo ni, ti kod adundo ni, mane thor wach odiechieng' ma kawuono e penj laktar. Tij adundo en ang'o, daktari? Koro adundo en gima nigi tich maduong' ahinya e dendwa, nikech dhano te nigi remo. To remowa ni mondo ring maber e leche mane i dhano, nyaka bed ni nitie gima gocho manyalo tero remo no oringe leche gi maber. Koro adundo ni en e pump, en e mogo remo, to remo ringo kadhie kuonde modong' mag dend dhano. Maka adundo ni ok ogocho, to be onge kaka remo ni nya chopo kuonde moko, kaka obwongo, kaka ewi ng'ato, lwet ng'ato, kata tie ng'ato. Koro mane tij adundo maduong'. Jomoko be oketo hera iye kanyo, lakini mano ok tij adundo maduong'. Tij mar hera tapani gin weche mag chuny, Dr. Kevin. Gin weche mag chuny. Ma en picha manyiso adundo, daktari. Mori nyalo wuotha kodwa matin, nikech kaka okete ni, wantiere kod leche mar waneno ka kwar, moko bende rambulu. Mano en mana mondo mi wa understand kata wange picha ni maber. Nikech wadwa ng'e adundo wa, wadwa tiyo kod adundo odiechieng' ma kawuono. Wuothe kodwa matin. Ma rambulu gi, mago nyiso gin leche matimang'o marakwar nyisang'o, to mate adundo koso nitiere fuoni moko mag adundo maonge gode picha wani. Inyalo chunga chunga? Anyalo chung', kamano. Koro kawang'iyo fuone mag adundo ni, kwa chako gi kuonde madongo dongo, to wanya neno ni adundo mar dhano orom gi lwet dhano. Gi ngum, Gi ngum. Koro king'ino ngum maber, to ikete kor kacham koni. Mane kama adundo nitie e dend dhano. To koro kwa ng'iye maber, en gi kuone mopogore opogore. Koro mana luongo ni adundo magocho, to ene ma waneno mong'inore maber kaini, marakwar mong'inore te kaini. To kako ng'inore ni, ok en gimoro achiel, nikech nitie kuonde mopogore opogore e iye. To e iye kanyo nitie kuonde 4, 2 mantie mamalo, to gi 2 mantie mapiny. To 2 mantie mamalo gi, tijgi maduong' en ni, ka remo duogo kowuok kuonde mopogore e dend dhano, to remo chokore kanyo. To ka remo osechokore kanyo, to fuono man malo go gibiro dire, kasto remo no ringo to dhie fuono mapiny gi. Oko kae waneno leche moko marambulu, moko be makwar. Koro kwa ng'iyo makwar gi gin gi dho kizungu waluongo gi ni arteries.
Arteries gin leche mawuok e adundo ka gitero remo e kuonde mopogore e dend dhano. Koro gimomiyo gichalo marambulu kamae en gimomiyo makwar gi ema tero remo e dend dhano, to marambulu giduogo remo e adundo. Koro e dhano to gichalre achala gite, onge marambulu to onge marakwar. To koro kigoro gi e picha kamae mondo wapog gi, to igoro gi rangi mopogore. Koro gimomiyo gin kamae en ni mwaluongo ni arteries gi mawuok e adundo kadhi e kuonde mopogore e dend dhano, gin ema gitero chiemo, waluongo ni nutrients, kata gi oxygen be gitero e kuonde mopogore mondo omi fuono man kuonde mopogore e dhano omi giteko ma ginya tiyogo. To ka gisetiyo gi oxygen gi chiemo mopogore opogore ma remo setero kanyo, to nitie marambulu gi gin koro giduogo remo e adundo. To remo ma giduogo ni nikech oseti gi oxygen cha, koro oxygen manie remo manie leche marambulu gi en piny. To ka remo ni oduogo e adundo, to adundo bogo remo ni mondo odhiye lungs, mondo chako med oxygen, omed muya, kasto duogo e adundo. To koro mane gima timre sakasa oluorore alwora kamano, koa e adundo odhi e dend dhano kuonde mamoko, ochako duogo, odhi obo, okawo muya, ochako dok e adundo, kamano. Koro tija adundo en mana goye kodhi obo, kendo ochako goye kodhi e kuonde mopogore e dend dhano. Ilero maber mokalo tija adundo, kato bende wanene kako ochali picha kama daktari pimonwa maber ni en ngum making'ene maber mano kaka adundo ni rom. To kumineno tine ka ngum kamano no, en mochalo okang'eyo kaka nyalo wache, en ma ochalo injin maduong' mariembo del, nikech kanyo ema remo ting'e chiemo kachiel kod muya to tere del duto te. To mosetie del duto te bende chaki duogo e obo kachiel kod kuonde mamoko mondo mi gichak yud muya kachiel kod chiemo mondo mi otere kuonde mopogore. Ayudo ka wantiere kod picha maber mokalo makoro wang'ada adundo gi nus kama nyiso wa udi ang'wen mane wachonwa ka. Debe ni gin magi koso? Mana dier. Koro magi te udi mana wacho ka. Koro kwa ng'iyo malo koni nitie udi ariyo machalre, kor kachich gi kor kacham. Koro kacham en koni, kor kachich en koni. To piny kae be wanena nena kantie kor kachich gi kor kacham. Koro mamalo gi tijgi en ni ka remo duogo e adundo, to gine magi choko remono. To remono kosechokre maber, to nitie nitie gima chalo dhot e diere kae. Koro dhot no boyaore ka remo osechokore mang'eny kae. To ka dhot oyawre to remono ringo kabire fuono man piny kae gi. Koro king'iyo picha ni be ibo neno ni fuono ma piny gi gidongo mohingo mamalo. Manyiso ni fuono ma piny gi ema gocho matek. Makor kachich ni en kogocho to lechege dhi e obo. Koro mane matero remo mondo gam muya e obo. To ka remo nosegamo muya e obo, to boduogo kor kacham koni. Koro kodonjo kor kacham koni, to biro piny kae, to
otadundo ma pinyni ene ma ogocho kendo to remoni oore kuonde mopogore opogore. Erokamano anyadwani mondo mikoro wang'ie tuoche mag adundo. Tuo mar adundo en tuo machalo nade kata en tuo ma ng'ato nyalo gamo kang'o motimorene? Koro kachako to abro wacho ni tuoche mag adundo gi gin kanyakla ariyo. Nitie tuoche mag adundo ma ng'ato inyuologo. Gi dho kizungu wawacho ni congenital heart disease. Koro magi tuoche mabedo sama adundo losore, sama ng'ato dongo. Ma sama inyuolo ng'ato to yudo ka nitie gima osekethore sama ne adundo losore. En mana chal gi kaka ng'ato gedo. Samoro inya gedo maber to kitieko tek iyudo ka nitie kamoro mane ok olosore maber. Koro mane tuo mwawacho ni congenital heart disease, tuo mar adundo minyuolo go ng'ato. To mar ariyo en tuo ma ng'ato yudo, ok onyuoli kode, to ka ng'ato medo dongo to nitie gik moko matimore. Kata kaka dak ma wan go tinde, kaka wachiemo, gik ma watimo, gik ma wamadho, samoro nyalo ketho adundo. Koro mago waluongo ni acquired heart disease nikech gin gik ma wayudo e dongowa. Koro nitie gik ma nyalo timore ka ng'ato dongo manyalo miyo yud tuo mar adundo. To koro gik ma anyalo wacho ne oganda mondo wang'e maber ok gin gik mang'eny ahinya. Mokwongo ahinya maketho adundo en wach mar ndawa. Mano koro kwa ng'iyo acquired mago gik ma watimo manyalo kelo chandruok ne adundo. Achiel ywa ndawa. To ka ng'iyo wach mar ywa ndawa ni, ng'ama ywa ndawa mang'eny nigi thuolo mamalo mar yudo chandruok mar adundo. Koro kiyudo ng'ama ywa paket achiel, thuolo ne tin mohingo ng'ama ywa paket 3 4. To ywa ndawa mar aina mora mora to rach ne adundo. Kata kidak gi ng'ama ywa ndawa, mano be nyalo thagi. Kaluwore gi ndawa, gima wanyalo wacho kendo mar ariyo, nikech gidhiga kanyakla, en wach mar kong'o. Joma madho kong'o mang'eny ahinya bende nyalo yudo chandruok mar adundo. Nikech kong'o cha en gi sum moro maketho kuonde mopogore opogore adundo. Koro ng'amo Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yur thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070-996-700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kineno kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e skul to ji adimo gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro ni achiel kachiel kokal Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Oe mar Robi, kara mano en ng'a? Mamsi, ananeno ka gima en wendo modhial ahinya. Onge nyathi moro amora ma nudhi bedogo. Mama gi baba noundi ahinya. Param ni
Antiere gi picha mar nyathino kendo e file mar mama Meher. Wedhi kelni. Donge ma e file mar Meher. Helen? View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Kevin e studio, wang'iyo odiechieng adundo, ng'e adundo ni tiko da adundo ni. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaka kong'o kachiel kod ndawa nyalo ketho adundo. Dr. Kevin opimonwa kacha ni seche ma ise ndawa kuom higni mang'eny, tiende kaka adundo ni yarore kendo bedo maduong'. Seche ma adundo yarore mo bedo maduong', daktari nyiso ni ang'o matimore adundo kata chandruok mage ma jatuo ni dhi yudo. Koro sama dundo se bet maduong' moyarore no, nyiso ni sama koro onego bed no gocho cha, to golo power matin. Nikech oduong' koro. Nikech oduong'. Koro teko ne dok piny. To ka teko ne odok piny, to koro konya dhiro remo maber. Koro remo cha be ok chope fuono mani mabor. Koro ji aina ma nigi chandruok mar adundo machal kamae, gibiro bedo gi signs mang'eny. To gima duong' ahinya ma nyaka wang'i en ni jogi gima thago gi ahinya en ni sama gidwaro tiyo or gidwa timo gimoro ma kata matin, to gibet ni giol mapiyo ahinya. Koro en gimoro kata ka ng'ato dwa luokre kata odwa rwako law, to yuda ka koro mano be en gima tek. To mbele no yudo ka mano gima no nyalo timo mayot. Koro mano e gima duong' ma waneno ka joma nigi chandruok mar adundo yudo. Gimoro mar ariyo mabe nyalo timore en ni leche maduoko remo ka remo ok dhir maber, to remo be ok duogi e adundo maber. Koro remo ni chokore e kuonde mapiny mar del. Koro yudo ka tie ng'ato bende chako kuot, to komedore ahinya tiyudo ka kata ich ng'ato be kuot, samoro be wang' ng'ato be chako kuot. Koro mano be en gimoro ma waneno ka joma nigi chandruok or tuo mar adundo be betgo. Samoro be iyudo ka sama koro ng'ato dhi nindo, ka kitanda ni cha kor ka wiye kocha ena flat, ibo yudo ka ng'ani koro samo nindo no to muya ng'adre. Koro yudo ni nyaka kor ka wi kitanda cha oting' malo eko nyalo nindo maber. To gimoro kendo maluwore gi ma inya yudo ni sama muya ng'adre ni, ng'ani nyaka chiew mang'eny otieno. Samo nindo iyudo ka koro ka muya ng'adore
uchiew mondo ogam muya ekodogo nindi. Koro kiyudo ka weche makamae chando ng'ato, to mano nyiso ni onyalo bedo gi chandruok mar adundo, ma en gima ber mondo dhi e osiptal mondo ng'iye maber. Kamano. Mago gin moko kuom ranyisi ma ka ng'ato nyalo neno to nyalo chichi ni nyaka bede ni chandruok osechako bedo kod adundo. To kapok kadhi mabor ahinya Dr. Kevin, jo kimulo kata weche mag ndawa kachiel kod kong'o, effects kata chandruoge gi gichalre kuom ndawa kod kong'o koso? Koro gik makelo chandruok mag adundo gi ng'eny. Koro ndawa gi kong'o gina achiel kuom gik ma watimo. To nitie tuoche moko be ma wanyalo wacho kaka pichano nyisou. Tuoche kaka mag blood pressure, gi tuoche mag sukari bende nyalo, ka ng'ato osebedo gi tuoche gi kuom ndalo mang'eny, to gin be ginyalo thago adundo, ginyalo ketho kaka adundo tiyo. To kosebedo ndalo mang'eny to adundo chako chandre. Nitie moko be mabedo kako nyuol ng'ato, nitie moko madhi e family, nikech inyalo yudo ka wuon ng'ato nigi chandruok mar adundo, to chandruok no okalo dhie nyathi ng'ano to kata gi nyakware. Koro magi tuoche mag adundo maringe remo owuothe anyuola. Giwuothe anyuola. Koro anyuola mabiro go be nigi thuolo mamalo mar yudo tuoche go. To nitie kaka pichani be nyisowa, joma nigi del madongo, ratil mamalo, gin be ka in gi bor mang'eny ahinya, sana bor ka nitie kor ng'ato kae, to be nyalo kelo chandruok mar adundo. Koro magi e gik ma waneno ka ng'enyne gine ma gikelo chandruok mar adundo. Ileronwa maber mokalo. Gi kama wantiere daher mondo mwang'e ne kwan kaka chal kata statistics gi dhowegi. Ka wachako kod Kenya mangima, kaito waridore piny wang'e ne gwengewa mag Kaluo, nikech oganda wa wuok e gwenge mag Kaluo donge samoro wuok e gwenge mag Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu. Statistics chalo nade daktari kotende kod tuoche mag adundo? Koro kwang'iyo statistics, chon ne tuoche mag adundo gi tin, to sani waneno ka gichako medre. Koro kwang'iyo kaka waseng'iyo gi e Kenya kae, to waneno ka tuoche gi medore. To gimomiyo gi medore en nikech kaka wadak, nitie tuoche be ma medore. Tuoche kaka mag pressure, tuoche kaka mag sukari, bedo gi ratil mamalo, joma metho be medore, joma madho ndawa be medore. Koro kaka gik makelo chandruok mag adundo medore, bende kaka waneno kaka tuoche mag adundo medore. Koro kwa ng'iyo sani e Kenya wakae, inya yudo ni kwa wacho ni kwa ng'iyo percentage, wanyalo wacho ni gimoro about 10% of oganda te nigi tuoche mag adundo. To waneno ka tuoche gi king'iyo ndalo mabiro gibiro medore. Koro nyaka wachak sani mondo oganda ong'e ni tuoche gi nitie kodwa, to nitie medruok madhi bet ka okwa loko pachwa, loko kaka wadak. Erokamano ahinya. Daher mondo mipim na Dr. Kevin ni ka wang'iyo joma mine gi joma chuo, kwan gi romre 50-50 koso joma ge mathoro yudo tuoche mag adundo? Kwan gi opogore matin. To gipogore be nikech joma mine kwan gi ni piny matin moloyo joma dichuo. Kuom jogo mantie kod tuoche mag adundo? Kuom jogo mantie gi tuoche mag adundo. Joma dichuo ni malo mohingo joma mine. To mae luwo higni ma ng'ato nigo. Koro waneno joma dichuo ka gin gi higni 50 kabiro piny, tuoche mag adundo ng'eny kuom gi mohingo joma mine ma nigi higni machal gi magi. To koro ka joma mine ochopo higni 50 kanyo, to tuoche gi
koro chalo ma kwan be chako romore. Koro king'iyo joma higni gi ni malo, higni 50 kata 60, to onge pogruok mwaneno gi joma mine kata joma dichuo. Koro mane kaka en. Wayudo kacha gik mopogore opogore manyalo kelo chandruoge mag adundo kaka odiochieng' ma kawuono wahingo weche mag adundo, kendo wadwa ni wang'e ni adundo wa chal nade, wadwa ng'eyo adundo wa kaka chal mana kaka daktari opimonwa cha. Daktari, seche ma adundo ng'ato osebedo kod chandruok, mokwongo iwacho ni othoro bedo malach kata onyalo bedo maduong' ma ang' nokel ranyisi mopogore opogore kaka ng'ato ol piyo, kata samoro dwa timo gima to ok onyal timo maber. Tielo bende nyalo kuot kaka nipimonwa cha, samoro bende neno kalenda wang' ng'ato okuot nikech remo ok dog maber kaka onego bed ni dog. Kopogore kod ranyisi go, ranyisi magi bende ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bed ni nitiere kod tuo mar adundo. Koro ranyisi moko be nitie, to ok wanegi mang'eny ahinya kuom ji mang'eny. Koro samoro nyalo yudo ka ng'ato ma nigi chandruok mar adundo, iyudo ka nikech adundo ok dhir remo maber mondo dhi obo, mondo oyud yamo. Inya yudo ka king'iyo dho ng'ato, tinya yudo ka rangi ne cha be opogore. Iyudo ka koro ochako bedo gi rangi marambulu kata rangi marateng' e dho ng'ato. To mae waneno ahinya kuom joma nigi chandruok mar adundo monyuol gigo. Koro sana sana e nyithindo emwaneno chandruok ni kabete ahinya. Joma dongo be nyalo betgo nikech nitie joma dongo ma nonyuol gi tuoche gi, but tuoche gi ok none sama ne gidongo. Koro ka gisebet madongo eka koro ranyisi gi nyalo chako nenore. Kamano. Nyithindo ma inyuolo kod tuoche mag adundo kwan chalo nade? Nyithindo gi kwan gi ok ng'eny ahinya. To samoro kwan ni ok ng'eny nikech ok wayud gi mapiyo. Koro yudo ka jomoko wayudo ka osebet madongo, jomoko samoro be donga ka chandruok ni tin, gidonga ma chandruok mar adundo ni ok ong'e. Koro kwa ng'iyo percentage gi, wanyalo wacho ni gimoro kaka 1% ema jominyuolo gi chandruok mar adundo. 1% mar nyithindo yudo ka gin chandruok mar adundo. Thor wach en ng'e adundo ni, ti gi adundo ni, bendi ng'e adundo ni, bendi winjo kotiyo maber, to ere kaka inyalo fwenyo ni ok oti maber. Moko kuom ranyisi gi daktari opimonwa. Mak mana daktari nitiere kamoro kanyo mani wacho ni e seche ma samoro inyalo nyuol ng'ato gi tuoche mag adundo to ranyisi gi ok nenre mobed ng'ama ng'ongo. Seche ma ranyisi gi ok nenre, ang'o motimore momiyo ranyisi gi ok nenre? Koso koro gitin kabisa ma ok nyal kelo chandruok moro amora? Koro ing'eni tuoche mang'eny gimomiyo wang'eyo gi en sama ng'ato yudo chandruok. To ka chandruok no tin, to samoro ng'ato nyalo daka ma ok ong'eyo. Gimomiyo wang'eyo giga ahinya en sama ng'ato odhi e tugo. Koro sama ng'ato tugo to nitie kaka adundo onego bed ni tiyo matek ahinya. Koro sane ma koro ranyisi gi chako nenore. To samoro yudo ka nyithindo moko gin gi beta be ok gitugi. Koro adundo ok bed gi chandruok ahinya. Koro ginya daka maber, mabe gidonga ma onge chandruok moro amora. Koro mane momiyo ka chandruok no tin to samoro ok wabinene. Ma ni kidenje ariyo madongo mag tuo mar adundo, ta classes kata types ariyo minyuolo godo ng'ato kod ma ng'ato yudo kotenore kod kaka wadak, kaka ndalo medo sudo. Iketo gik moko kaka foto ndawa e kit ngimani, iketo gik moko kaka madho kong'o e kit ngimani. Samoro koro iyudo chiemo, inyalo chiemo mang'eny, to king'e ni chama ratil mamalo mar del. Tuoche mopogore opogore mathoro mako oganda kaka tuo mar pressure kaachiel kod tuo mar sukari. Mago bende gigo ma daktari owacho ni nyalo miyo ng'ato bedo kod tuo mar adundo. Daktari, mondo mi ng'ato ne ranyisi gi ma chandruok osebedo e adundo kuom thuolo malach marom nade koso? Samoro gipogore nikech tuo minyuolo go ng'ato, tuo mar adundo monyuol go ng'ato samoro nyalo nenore mapiyo kosenyuol ng'ato. To moko be nyalo bet samoro nyaka nyathi chak wuotho, samo chako tugo ne kaka ineno gi. To tuo mar adundo ma ng'ato yudo sama ng'ato sedongo, to
chandruok ni chako nenore kisebet ka dundo oseyarore kosebet kata dwe adek kamae ekiyudo ka koro ranyisi gi chako bet koro ng'ato chako neno ka samoro ni wuotha kumiwuothe ga mapile cha iyudo ka koro iol okinyal ka ng'ato ne dhi chiro to koro konya chope chiro nyako bed kamoro moyue ekonyalo dhi kendo kamano. Ero kamana ahinya abo kwaye mondo mwayude picha mar adundo ma kawaida maonge kod chandruok kod mano mosebedo kod chandruok moseyarore kati biro nyisowa kacha ni to iseche moyarore ni oyarore gi kidieny mane en fuoni duto te koso ntiere kuonde mopogore e adundo ka mayarore ibiro nyisowa kwase ka oyweyo omiyo kidieny mar adek kikidhi mabor kikisudi en odiechieng' ma wariwore gi piny mangima kawacho kacha ni ng'e adundo ni ti kod adundo ni apa ni adundo watu watiyo godo pile ng'eye ema samoro sebedo matek kamano to kata kamano penj laktar kawuono wang'eyo kendo watiyo go kikisudi. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chako yie chuo? Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Rosemary Ogonya dimondo yud wenda ni kaka sikiza kodni dimana *811 *343# to parie niya Ramogi TV en audio wer duto te. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth yurtuno mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096677000. Weche kod chike mantie nyaka tolu. You launched our Nyeri regional office, and we now look forward and invite you to open our next branch office in Homa Bay on 7th October 2023. Jatend piny Kenya olando ni odhi yawa yanga PC mar duond bura mar UDA Homa Bay juma manyien ka yiero margi to koro chik tarik 9
dwe mar 12 higani. We have to fight corruption in our service, and we have to help government to eliminate this corruption in our society. Bila mapacho ka korisa mondo duok chien weche mag mibadhi mapod odolo tach e kindgi. Lipode mag piny owacho koro nyedelela gope ma omedore aduwa nyaka ne William Ruto kaw loch mar piny Kenya. Penj laktar kawuono wang'iyo adundo, ng'e adundo ni, ti kod adundo ni. Daktari ti kod adundo ni to kang'e gimomiyo nukete. Nikech wati kod adundo, kata ka dok unyiso wani wati kod adundo wa. Mak mana ni ng'eyo ema ne ber ka wa koso? Mana dier, mana dier. To nudwa ni wang'e adundo wa nikech ango? Nikech ji mang'eny. Watigo, ng'eyo to wang'e wakia, but tiyogo? Dog wate watiyogo? Watiyo kode, to nego bed ni wang'e ni bendo tiyo maber. Bendo tiyo maber. Mondo be warite mondo med tiyo nwa ndalo mang'eny. Koro mane momiyo wachno nitie kanyo. Ero kamana nya ukinyisa ni ng'ato nyalo ng'eyo nade ni adundo ne tiyo maber. Nikech wach ni ber kwa ng'eyo kaka adundo watiyo ka bendo tiyo maber. Ere kaka biro ng'eyo ni adundo na tiyo maber? Koro nitie weche ariyo manyalo konyowa mondo wang'e ka adundo tiyo maber. Wach mokwongo en ni kaka nawacho cha, tija adundo maduong' en dhiro remo mondo fuon moko mane dend dhano oti maber. Koro samineno ka fuon gi tiyo maber, ma ng'ato ok ol, kuot cha bende onge, to nitie nafas maduong' ni adundo tiyo maber. To gimoro be ma watemo wacho ne oganda mondo otim mang'eny en ni adundo ni mondo wang'e no tiyo maber, nyaka idhi hospital mondo ng'iye gi ng'amo ng'eyo kaka adundo nego ti. Mano e kamoro mabe oganda pok otimo maber. Nikech ng'eny ji rito nyaka chandruok bi eka koro gimanyo laktar mondo ng'i adundo gi. To en gima onego bed ni watimo higa ka higa. Gimoro dichiel ka higa idhi hospital, to laktar nitie gik mang'eny ma wanya ng'iyo manyisowa kaka adundo tiyo. Nitie kata picha ma wanya goyo mwaneno adundo, makata in kibiro to wanyalo tango ni adundo ni en kama, to mae kako tiyo, to nitie kaka wanyalo pimo kata tekone ma wanyisi ni en kwan ne en romo kama. Tekone ber kata tekone ok ber, ok pump kaka dwarore. Daktari wantiere kod pichni ariyo ka wantiere kod pichni ariyo to giduto te gin mag adundo. Ka ng'iye gi wenge na mar jalendo to pogruok manyalo neno tin mokalo kata kama nitiere pogruok achiel ariyo adek manyalo neno. Ibro nyisa ni mane en adundo maber to mane en adundo ma moro osebedo maduong' kata osekuot. Inyalo wuotho kodwa mondo mi itang' kodwa. Kato picha ni ber mokalo nikech ging'ado nwa adundo e nus kama koro nyalo nyisowa machiegni kendo. Erokamano. Koro kaka iwacho no, en adier ni picha ariyo gi opogore. King'iyo gi nitie gik moko ariyo adek minyalo neno ka opogore. To gima duong' ahinya minyalo neno ka opogore picha gi, kwa ng'iyo man korka chich koni, to wanyalo neno ni od adundo mani piny koni, korka cham nikech owilore. Koro mae mwaluongo ga ni korka cham. Ot ma korka cham en left ventricle. Koro kwa ng'iye gimoro man koni ni, to waneno kamae oyarore. Kata kipimo kae, tibo neno kamae oduong'. Kipimo mae, ibo neno ka otinne moro man koni ni. Koro mano nyiso ni ot mar adundo ni oyarore. Koro nitie chandruok moro mosebet e adundo ni ma ok wane e adundo ni. Koro kipenja tanyalo wacho ni mae e adundo man gi chandruok, to mae adundo matiyo maber. To kwa ng'iyo mae, ma ok kende chandruok manyalo bet e adundo. Samoro nya yudo ka ute mag adundo gi gite gi yarore. Koro ibo yudo kaka mae duong' ni, mae be duong', to kata mamalo gi be nya yudo ni dongo. Koro gima kelo chandruok mopogore ema kelo yarruok mar
ute mag adundo gi. Koro ka en wach mar pressure kata mar tuo mar sukari, obesity koro chandruok magikele adundo to bobet mopogore. To gimogik matimre en gani adundo yarore. Koro sama adundo yarore kamaeni mondo ogo maber bedo matek. Dhi bedo matek. Daktari, kata kamano ilero nwago malong'o mokalo. To gima bende daher mondo mi pimnwa kaka tuo mar pressure nyalo ketho adundo. Nikech achiel kuom gigo maketho adundo gin tuoche kaka mag pressure, right? Kaito tuo mar sukari. Donge obesity, mano ratil mamalo mar del, bende nyalo kelo chandruok ne adundo. Ibo pimona gima timore ka ng'ato en obese kata ng'ato tiere kod ratil mang'eny mokalo mar del. Chakna kod tuo mar pressure. Ere kaka odhi kelo chandruok ne adundo? Koro tuo mar pressure en tuo makelo chandruok ne adundo kosebet ndalo mang'eny. To gima timre ni sama ng'ato nigi tuo mar pressure ni en e leche ka. Leche mawuok e adundo. Koro mondo mi adundo goch maber, nyako gol pressure mamalo mohingo pressure mane leche. To koro mane makelo chandruok e adundo. Koro ka ndalo medo dhi to adundo medo yarore. Kech ochal gima ntiere jime, otiyo matek. Mane. Koro ojikore kendo bedo maduong'. Obedo maduong'. Koro ojiko mondo bedo maduong', to bang' ndalo moko, to koro tekone dok piny. Koro mane kaka pressure thaga adundo. Tuo mar sukari. Tuo mar sukari be thaga adundo e yo mopogore. Gimokwongo en ni tuo mar adundo be ketho leche. Koro kose ketho leche, to kaka adundo gocho cha, to pressure be dhi malo. Koro chako duogo chalo kaka ng'ama nigi tuo mar pressure. To gimar ariyo, tuo mar sukari. Tuo mar sukari, gimotimo mondo keth adundo en ni adundo ni be dwaro remo. To koro kaka adundo dwaro remo, nyaka en be en gi leche ge mamiye remo. Kaka nwaneno picha cha, nitie leche moko ma tero remo e adundo. Koro ka in gi tuo mar sukari, to nitie kaka okelo ga tuoche moko be. Kaka cholesterol be bedo mamalo e remo. To cholesterol ko bedo mamalo, to ng'enyne odhi e leche mane adundo. Leche matero remo e adundo. To ka cholesterol ni ochokore mang'eny, to koro remo be ok donje adundo kaka dwarore. To koro kamano setimore, adundo ni be koro ok yud yamo maber, to be ok yud chiemo monego bed notiyogo. Koro bedo maonge teko malong'o. Daktari, antiere kod pichni ariyo ka nikech en odiochienga adundo. Wadwa ni wang'iyane kaka adundo chalo seche maber kod kaka adundo chalo seche mokethore. Ang'o timore e adundo ariyo ma wantiere godo kagi? Koro an kang'iye kamae, to ang'eye mayot ahinya ni mae adundo mokethore, to mae adundo ma nyabedo ni pod tiyo maber. Koro gimokethore kae, Dhia nyime? Gimokethore kae ne adundo ni en ni kwang'iye ka, to aneno ka nitie bor mang'eny ahinya. Koro kuonde gi nitie bor. Ma waneno kae ni en bor, nikech adundo ma tiyo maber, waneno ka en makwar. To kae waneno bor moro ma odhi ouma adundo ni. Koro mae nyiso ni kata leche mane adundo ka be bor oseumo chokore. Koro remo ok nyabiro e adundo maber. Koro mane gima ketho adundo kaka waneno koni. Ka adundo nigi bor mang'eny ka daktari, mana kama intiere, mana kama ichung'e ni, gik mang'eny ok timre ka kata gik mang'eny timore ka. Kuom ranyisi, ang'o mok timre ka maduong' moloyo? Nikech namba achiel, bor odhi moume makata leche mag remo samoro odhi moumo, remo bedo matindo tindo. Ang'o kendo matimore ka adundo ng'ato chalo kama? Bor ni be kouma adundo kamae, koro omiyo adundo onge gi space maber. Nikech adundo mondo bed ni ogo remo, to nyaka ogo remo to relax. Koro samo relax no be onge gi nafas mo o relax. Nikech sama adundo relax e ka remo duogo. To sama adundo ko relax, to remo be duogo matin. Koro mane gima kelo kuot mar
mar tielo cha nikech remo ka ok oduogo to nitie kumoro kendo modhiye or nyaka obed kamoro. Koro mane momiyo bor mwaneno kani ok ber. Bor ni rach, bor ni okonego beni uma adundo kaka umo adundo ni. Debe ni mabiro kod ratil mamalo mar del, obesity mane wawacho cha, debe ni obiro kotere kod chiemo marach ma wachamo, cholesterol mang'eny e del, koso ma ang'o manyalo kele mochop e kidieny ni? Koro mondo chop e kidieny mwaneno kaeni, ng'ato ka nigi ratil mamalo, mane momiyo wawacho ni ratil mamalo ok ber ne adundo, nikech adundo bo chako chandre, nikech bor ni kong'eny e del, to ng'eny ne be biro bede adundo kai. To koro magi e chandruok mokelo. Adoni mondo mipimna ni ponono ni ng'ato winjo ranyisi mane ipimonwa ka odhi ir laktar mondo mi othiedhe kata mondo mi okonye. Ponono ni wawe mondi ka odhi. Ponono ni ng'ato obeda gi ranyisi gi kod bor motima adundo kata mu adundo kama amoko thiedhe moko timne gimoro amora. Ang'o manyalo timore ne ng'ani bang' thuolo maromo nade? Koro ka ng'ato osebedo gi ranyisi gi to nitie chandruok manyalo wuok e adundo. Moro waseng'iyo en mar yarruok mar adundo, mano biro mos. To gima biro ga piyo ahinya en gima waluongo ni heart attack. Heart attack en sama koro leche matero remo e adundo ka gi boro se chokre kanya ahinya makoro remo ok nya kalo. Gidinore kabisa. Koro remo ok nya kalo. Koro adundo weya tiyo nikech koro onge yamo madundo tiyogo, onge chiemo be ma adundo tiyogo, koro weya tiyo kamano. Koro mane mwaluongo gani heart attack. To en gima nyalo nego ng'ato mapiyo. Ka ok obedo koko yude machon, to en gima nyalo nego ng'ato mapiyo ahinya. Thuolo maya wang'a, to joluno gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Ere kaka wanyalo geng'o tuoche mag adundo nikech ka ponono ni adundo nyalo chalo gi bor kama to en ochalo death sentence nikech ikia sama adundo ni nyalo chung' moko gweche. Geng'o ber moloyo thiedho, wanyalo geng'o tuoche gi nang'o? Geng'o ber moloyo thieth. To ka wang'iyo thor mahiga ni, be gimoro be ma wawacho en ni kaka wadak ema nyalo konyowa mondo wageng' mondo wageng' tuoche mag adundo. Koro ka wang'iyo gik makelo tuoche mag adundo gi, nitie gik mang'eny mane wawacho. Koro ka ng'ato ywayo ndawa, we ndawa, joma madho kong'o, we kong'o. To chiemo ma wachamo be onego bed chiemo maber, nikech tinde nitie chiemo mang'eny ma ji chamo ma kelo tuoche mag adundo. Chiemo mang'eny gi mo, chiemo mang'eny gi chumbi, chiemo mang'eny gi sukari, kata gik ma wamadho mang'eny gi sukari, kaka soda, juices mag paket gi. Koro ka ng'ato tiyo gi gik aina gi pile pile to ginya kelo tuoche mag adundo. Koro chiemo maber bende nyalo konyowa. To chiemo ma wawacho ni ber gi gin ga kaka olemo, alode, mago chiemo mabeyo. Gi kata chiemo mane wawacho ni wachamo chon ka. To ka ng'ato nigi ratil mamalo to be wawacho ni duok ratil piny. Erokamano ahinya daktari. Amor mokalo iyudo thuolo mibiro wago mbaka tuoche mag adundo. Waneno kaka watieke kod picha majaber mokalo en picha mar alode, olembe, exercise mar duoko ratil chien. Wamadho kong'o, wawe kong'o, kata waduok chien, waywa ndawa, wawe ndawa, to kabet wadhir laktar mondo mi ochieknwa adundo kadichiel ni adundo ni bende tiyo maber. Kamano. Wach mogik minyalo weyowa godo? Koro wach mogik en mana wach mwawacho machien ni. Mogik no en ni geng'o tuoche mag adundo ber mohingo thiedho gi. Nikech thieth bro kao garama mamalo. Nikech joma thiedho tuoche mag adundo gi tin, koro nyaki many gi, to nitie chandruok mang'eny gi ogandawa. Nikech mondo ng'ato yud laktar mathiedho tuoche mag adundo gi, ibo yudo ni nyaka samoro gibi Nairobi ka kata taon mora maduong'. Koro gima yot en ni wageng'. Erokamano nyaka. Pono ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye?
An atiyo hospital ma Nairobi Hospital iluongo ni Prime Care Heart Clinic. Koro ka ng'ato dwaro nenowa to nyalo biro kanyo. Nairobi Hospital. Ero kama nanya daktari Amor. Kendo chiemo achiel kwa luongi IBB wagoye mbaka kotenore kod tuoche manyalo mako ogandawa kaka achiel kuomgi en tuoche mag adundo. Ero kamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, ng'e adundo ni ti kod adundo ni makare. Daktari wacho kacha ni geng'o tuoche mag adundo yot mokalo moingo thiedho tuoche mag adundo, miyo higani gi ndalo modong' matini tem matek mondo mi ing'iya ni kaka inyalo chiemo makare, inyalo exercise, inyalo rito adundo ni mondo mi adundo ni oti e yo maber. Ne jogo picha mawa ero kamano makende, ne director na ero kamano ahinya Obado kaachiel kod producer na Papichi Okoth ero kamano makende. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, ngima en mwandu nyaka mar adundo ni, omiyo ng'e adundo ni, rit adundo ni oriti masani.